Geno ni rio makare hodhiambo ni mar Jumapil tarik 27 dwe mar 11 higa mar 2022 kama bende jopuonjre mago mag grade mar 6 gi klas 8 ikore ne penj gi nyakoro mga jondo thuolo machuok kende to gitimo penj no pa ne matwak mano wachako saa 1 odhiambo wadhi kode mbele ka bende wakone nyithindwa hawi makare nyiswani to en school mane mikone hawi maber to en nyathi kata japuonjre mane bende timo penj mikone hawi maber 2 3 auchiel nono namba marote machoka bende wantiere mbui RAMOGI TV kanye Facebook achiel gi Twitter YouTube bende wantiere kanyalo nyiso apachi kendo school no mikwaone hawi maber gi jopuonjrego to mokwongo wang'e thuond weche. Omiyo wacho ni tich adek mabiro ni wadhi bedo gi bura Nairobi kuno ni Kampunji ground. Iluongo jopiny mondo bi kanyo wadhi penjogi ka giyie gi gima jogo dwa timo. Wasepenjo Nairobi, wapenjo Mombasa, wapenjo Nakuru, wapenjo nyaka Kisumu. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga olando ni ochako romo gi jopiny e counties mopogore opogore kowacho ni okwedo chenro moko ma piny owacho timo maokare. Hapo awali tuliamkia kanisani tukamweka Mola mbele na jinsi tulivyo saa hizi tumerejelea vipindi vya kawaida ili kuwaweka tu wanafunzi wetu katika hali ya mtihani. Jopuonjre koro kwano seche to gidonje penj margi mar grade mar 6 KPSEA kod mano mar klas 8 KCPE. Wagomo sainya ne yudo matanga magengo wakelo ujumbe mar city manager ni onge iko within the city area. Tend county ma Kisumu chungo familia moro ni kik ikwat gi aluora mar boma ma Kisumu kaluwore gi chik manyocho lagi iko mar maiti e boma no. Machiegni chero nyakoro mga jwang'ero kamano kuom yoro RAMOGI TV chenro mar Oimore mondo nyisi weche go manyien mag motimore gwengewa bombewa kachiel gi pinje ma oko par ni bende pod wamedo luwo ni adhura mar piny mangima kata World Cup man matimore piny ma Qatar kama bende timbe medo tugo nyakoro mga jwang'e thuolo machuok ang' wanyisi kaka tuke go dhi ka bende James Opondo ikore makare ang' kel ni kuku mag World Cup kata mana kuku mag weche go bende timore e tuke go mag adhula. Nyinga Lydia wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo ma bende loko nwa weche gi orwakini machiegni. Ogai mari ruok mar Azimio la Umoja wan Kenya Lands Raila Odinga koro chano bagoromo gi jopiny e counties mopogore opogore ka okwedo go chenro ma piny owacho timo kamano riwo koda ka okang' matemo thichoko commissioners mokang'wen mag IBC kaka jachung weche marwa Ken Mugalero Raila koni bang' romo makamago obiro lero ne jo Kenya e wi okang' mare manyien maro mar siasa. Odinga man jatelo mar ruok mar Azimio la Umoja koro wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza okodewo ngima jo Kenya gino makoro miyo koro chano timo romo gi jopiny kochakore tich adek e pap ma Kamukunji e bwo Nairobi kendo ka wacho ni romo kamago biro dhi nyime counties mamoko moroko kaka Mombasa kod mamoko. Miyo thuolo thagre weche richo to weche richo nikech sirikande ni ok noyier gi jopiny. Sirikande noyier gi yo mar kuo ng'oluongo ni Wafula Chebukati emano ochung'ie. Sani koro wang'eyo gadi adiera ni kuma adiera nitie. Omiyo wacho ni tich adek mabiro ni wadhi bedo gi bura Nairobi kuno ni Kampunji ground. Iluongo jopiny mondo bi kanyo wadhi penjogi ka giyie gi gima jogo dwa timo. Kwasepenjo Nairobi, wapenjo Mombasa, wapenjo Nakuru, wapenjo nyaka Kisumu. Mondo wawinjo gi jogi obiro rakre kodgi ndoromne kodgi kabin gi guo. Odinga bende ne ogolo pache kalore kod pek mar ngima makoro sani okwako piny Kenya. Kenya ng'eni bende keshikaji thuro ka. Piny rach ahinya, uchumi gore piny, nengo dhi malo, nengo mogo ni malo, nengo sukari ni malo, nengo mafuta ni malo, gik moko duto te. Ma jogi nosingo ni jopiny ni ka gidonjo ni moko ne giwacho ni ka giketo mo mapiny to dok piny. Ogiko ni bang' dwe achiel nengo mogo biro akum siling 200 e mfuko dugo siling 70. Gimotimini nengo mogo idho malo. Mafuta bende gikone gidwoko nengo ne piny.
mafuta bende nengone chako dogo medre. Koro miyo gik miwacho en nani ni singo imede wi singo kendo imede wi singo. Kata pesa mane wachi ni kelo ni kijande maonge gimoro mimede wiye. Koro sani giwacho ni nyaka gimed gimoro e wiye. 8 ewi 100. Koro mano nego mi joma mine pok obiro, jomong'ol pok obiro. Sani giwacho ni gidhi dwoko gope piny. Nyoro nyo gidhi timo kihola piny jo Korea. Gimedo mna gope. Ne gikoni gidhi dwoko gope piny. Gaino mar Azimio la Umoja omedo mako chung' motegno ka osiro commissioners 4 mag IBC makoro sani geto mondo mi thich oko e lemo magi. Okoni jotelogo kowinjore bed ni donjruok kodgi e chenro magi matayo duolno matayo yiero. Sani koro kichako gibukre ni gidwa kawo jo commissioners 4 mano okwero ni gihango mondo giriemb gidwok dala. Koro giwacho ni gidwa chako yalogi e bunge. Ka gitieko yalogi e bunge to iketo giluongo ni tribunal. Nodhi owacho ni jogi noriambo. Mondo riemb gi kucha. Giluongo ni commission e rifarike ma ji tuge mar yiero. Omiyo ok nyal yie ni jok miluongo ni Kenya Kwanza ni mondo gidhi giket commission moro margi kendgi. Gin ging'iyo higa mar 2027. Ok odwa ng'iyo kod 2027. Raila bende osingo biro lero chal mar siasa ma pacho ka bang' kosetieko romo mage gi jopiny kendo biro ng'iso oganda jo Kenya okang' machielo ma owinjore okaw. Nitie mang'eny manyiso skoni ni abiro wacho nyime kanyo pok alos sani. Sani ok alos. Sani gima aloso sani en mar geng'o ni kigiter joka dala. Raila ne oted kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron e limbeno mane otimo apoya e kaunti ma Kisumu. Ken Muga, Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakoro mgajiwang Jakom don bura mar UDA Johnson Muthama osundo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Lansha la Molodinga mondo wera gi telo mar Kenya Kwanza ma wacho ni kod chenro moromo mano mar reso piny Kenya. Muthama ko Raila mondo chiw luor jatend piny Kenya William Ruto mo wacho ni temo kar monyalo igolo piny Kenya gope mano kaw gi sirikal mokalo. Korka kore ja siasa Wilson Sosio no wacho ni sirikand Kenya Kwanza oikore ne kelo lokruok maduong' e sekta mar somo ni maren kod lony motelo ne rango chenro mar somo mar CBC kotelne kod jakom gi Rafael Munavu. Ne gilose kinde nyasi mariko min Rafael Munavu man jakom aput marango chenro mar somo mar CBC. Odote, do you have anybody with you? My name is Colin Sodote. Mimi nimesoma kwa cassette asubuhi saa 12:30 and I saw my brother I supported for 10 good years. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga saying he's going to call for mass action. Mimi nakwambia tuliza mboli bwana. Chuma chako kimotoni. Bado inachomeka. Tulia, tumekushinda. Na sasa imefika kiwango chako cha kuacha siasa na kuanza kwenda nyumbani. Tuombe Mungu aliyepewa uongozi na Mungu aongoze kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini sio mapenzi ya mtu. Kama chelo jatend piny Kenya William Ruto nyiso yiene piny Kenya ni lai makare madongruok. Ruto wacho ma kano yore lamo e kanisa mar Christ is the Answer Ministry sitam e kardak makare ne bure Nairobi. Kanisa ma sitam na yango higni 25 nyaka ne chak badeno makare. Elimbe mare kanisa mar Christ is the Answer Ministry. Jatend piny Kenya William Ruto goero kamano ne utelamo ko jodolo kuom lamo ne piny Kenya enyate kinde yiero mokalo gino mowacho ni nomiyo piny Kenya obedo kod yiero mokwe maonge tulo. The last election was a difficult moment for all of us, but when I saw bishops in Bomas praying for every moment and every step of the way, holding vigil across the night so that Kenya can have a peaceful election, I have nothing but admiration for the church and for the men of God who came through so that we can have a peaceful election in Kenya.
Kana uwe wilimbe mare manotike thuolo machoke piny Korea ma milambo. Jatend piny Kenya no kwa oganda jo Kenya mondo ketie ni piny Kenya ni kod nyalo mar medo berore kendo bero ngima oganda ma pachuka. As we slept, the president traveled thousands of miles away and arrived in the country at 3:45 a.m. to be here with you. The last time there was a head of state from Kenya who visited Korea was 35 years ago. I was reminded that this is a country that Kenya was lending money 30 years ago. Today, it is the 10th largest economy in the world. And when I saw them sing, it came to my mind the words of Zechariah 4:6, where God was telling King Zerubbabel, it is not by might and it is not by power. Ruto wacho ni omor ni kweth makwedo piny owacho tiyo tijgi kaka owinjore, kakoro singo ni ng'ur mar kwethno e wiki telo mare ok bimore chopo singo mano singo ne oganda jo Kenya e kinde campaigns mage. The building of the wall by Nehemiah continued even as Sanballat and Tobias were talking. Never mind Sanballat, never mind Tobias. Let us focus and we will build the walls of our nation. Again, our detractors using the press put a screaming headline, Moi era chiefs are back. That is how malicious these people are. We pray that the Lord will help our president to continue leading this nation together with our deputy president and all the leaders, our governor of Nairobi and all the 47 governors. And I can tell you for sure that we have a great nation. Let's continue representing Christ in the marketplace and in the places that God has given us. Jatend piny Kenya no ten kod minode Rachel Ruto. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, Governor ma County ma Nairobi Johnson Sakaja kod jotelo mamoko. Kwa dhimbele nyakoro mga juang par ni nitiere yiero mabende biro yiero madundo higa manyien dweno mar achiel. Koro Shege Njuguna jafuad bendera mano mar UDA ne dilaro kom kar chung'od bura makandara yiero madundo. Komachielo tiko mar UDA ne kom Senate ma Elgeyo Marakwet no logi William Kipsang. Jafo marwa James Okoth miyo waler mathoth. Welogo mag duond bura mar UDA ne geto yudo jogo ma oromore gi yudo otiko mar duond bura no e dhi yiero ma odundo. E kaunti ma Elgeyo Marakwet, mane en jaod bura ma Marakwet West William Kisang, ema obedo jaloch mar otiko mar UDA ne kom mar Senate mar kaunti. Kisang ne olandi kaka jaloch gi apisa matayo yiero mag kaunti no, kata returning officer Nicodemus Bore. E kaunti ma Murang'a, Shege Njuguna oyudo ombulu 7,826 kendo olande kaka jaloch mar otiko mar UDA ne dhi laro kom kar chung' od bura makandara. Kwa ya haki na uhuru kusema kweli, isipokuwa ni ile matatizo tu kidogo tulipata asubuhi ile ya kuchelewesha ballot boxes, lakini zilifika tukaandaa uchaguzi ulikuwa wa kuaminika na watu wa Kandara mali wako watafurahia kujua ati leo siku ya leo wamechagua jamba ya wera. E kaunti Magarissa, jatend migao mar jolweny Adan Duale ne olando ni osiro Major Retired Deko Mohamed kaka jafuadh bandera mar UDA ne laro kom mar kar chung' od bura Magarissa Township. Duale ma oloso e nyim jodongo kod jotelo mag siasa mag gwengego ojiwo jogo ombulu mondo osir lwedo Deko ne lemono. Katika by election ya tarehe 5 mwezi wa Januari 2023, mimi nawaambia wakazi wa Garissa ambayo wamenichagua katika mara 4 na katika vyama ambaye tulikuwa na mheshimiwa rais, hii kiti tafadhali mujenge mheshimiwa Deko.
Deko yande olaro kom gavana Magarissa e yiero mokalo kendo ne obedo namba 3. Koro oikore mar piem kod Nasir Dolal mar UDM. Nachukua nafasi hii, fursa hii my brother Mheshimiwa Duale kwa kuleta jamii yangu pamoja ili tukue na one candidate kwa hii election ya by election ya 2013. James Okoth, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni jabirio walne bede duol ma ochung'ne rango kaka ipogo omenda mawuok e piny owacho mamalo kadhi e piny owacho mag counties. Jokanyo mag duol no masani tiyo thuolo margi mar bede apis rumo tarik 31 ma dwe manyien. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okawo okang' mar neno ni thuologo ok odong' nono. Kowuok kuom listi mar ji 176 mago manyocha chwalo kwayo ji maromo 7 ma owal. Oriwo mane en women rep mano mawajia Fatuma Gedi mane jalar kom kar chung' od bura magem Dr. Jalango Midiwo. Jariogo duto wal gi kweth mar jod bura manok e od bura. E kweth mar jod bura mathoth jogo ma wal gi gin Benedict Mwasia Mutiso, Wilfred Koitamet Olekina, Jonas Misto Kuko, Dr. Isabel Nyambura Wayaki kod Hadija Nganyi Juma. Jabiriogo ibiro dadho gi tarik 5 ma dwe mar 12 higani. Kora mogodong mana thuolo machuok kende to jopuonjre mag grade mar 6 gi klas 8 chako penj go madongo kamar grade mar 6 lungo kanyo ni KPSEA kae to mano mar klas 8 dendo kanyo ni KCPE nyisi ka char kwa chako ni mondi nyise skunde midwaro ni mondi kwane gi hawi makare kaito gi nyingi jopuonjre kantiere moro ming'eyo abedhe tio penjgi nyiswa nyingi kaito bende ang'nwa tajgi kapok waloro chendoni. Ikruok ne penj madongo nyakora mga juang mag klas kata grade mar 6 KPSEA kachiel kod mago mag klas 8 mano mar KCPE ochope okang' mogik ka migawo mar somo kod jopuonj wacho ni chenro mag penjgo biro dhi makare maonge ng'ukni kata matin. Mana kaka jafo mar Wycliffe Okolero noa penjgo ichano tarik 28 kendo rumo tarik 30 dwene. Ka ikwano mana seche mano kende ne chakruok penj madongo ma klas 6 KPSEA kod klas 8 KCPE. Chenro mogik mar ikruok ne penjgo dhi nyime sikunde mopogore opogore pachoka. Penj duto mag primary chakore tarik 28 dwe mar 11 higani kendo ibiro tiegi tarik 30 dwe mar 11 higani. Penj mar klas 6 ma otisi kaka Kenya Primary School Education Assessment KPSEA biro bedo mokwongo kaluwore kod chenro mar somo mar CBC ma biro miyo jopuonjrego thuolo mar donjo e sikund sekondar ma adundo ma otisi kaka Junior Secondary School. Kaluwore gi duol mochung'ne penj NEC, penj mag klas 6 ibiro non kod mashinde ma otisi kaka Optical Mark Recognition kata OMR ka iyango ni jopuonj ok bi nono kata chiwo alama. Mashindego iwacho ni kod teko mar nono tese 100 kata 200 dichiel, gino mabiro kawo kinde manok e kinde nono penj. Kwan jopuonjre ma klas 6 machano timo penj igani gin 1.3 penj ma biro ndiko historia e kalenda mar somo e thurka. E imbo mar Kenya, chenro mar ikruok ne penjgo ochopo e okang' ma ogik ka tend somo bade ma imbo wacho ni okenge oseket mong'ith motelo ne penjgo. Mambo inakaa iko sawa kabisa, walimu wamejipanga, wanafunzi wamejipanga na tutakumbana na changamoto lolote. Tumesubiri tu kesho ifike alafu watoto wakalie mtihani. Sehemu za kusini huwa zinakuwa na matatizo wakati wa mvua. Ikiwa maji yatakuwa mengi, magari yanaweza kukwama na mambo kama hayo, lakini tumejitayarisha, tumeweka mikakati kiasi kwamba kukiwa kutakuwa na kukwama kwa magari, tutatumia matingatinga kuvuta na kutoa. Motenore kod penjgo jonyuol mag jopuonjre klas 6 e sikund primar ma Kurati e kaunti ma Tana River obedo gi buok tok fwenyo ni nying jopuonjrego yande ondiki e sikund mopogore kod sikundgi ka giywak ni gino medo gi ting' mapek magikia kamoae. Tumeshtukia kwamba tumeambia watoto wetu wamerejistiwa chini ya Bangale ambayo shule yetu Abakar Academy, na sisi kama wazazi hapa kidogo tumetishika. Vile mnavyojua hali ya uchumi ndio hiyo, kutoka Korati mpaka Madogo ni kilomita 55, kutoka Madogo mpaka Bangale ni 80, yote ni kilo 135. It was too late ndio mimi nigundue kwamba kuna makosa,
nilipogundua kwamba hata mtihani ulikuwa umeshakuja uko kwenye container ya Bangal. Kwa hivyo sasa ikabidi tuongee na wazazi, niwabembeleze, tuelewane kwamba tupeleke tu watoto. Penj maiga ni geno ni biro duoko kalenda mar somo e lai mana kaka e kinde machon kata mokwongo chan tarik 23 dwe mar achiel higa manyien. Weekly Foko, Ramogi TV. Nyakoro muginyalo paro ni nitiere nyithi kata jopuonja bere nitiere kod tabu kata midhier ni motendre kod rochruok mag wechego magarita. Kata kamano gin bende pod gidhi mana timo penjgi. Sechegi en ni jopuonjre mag skunde 5 mayudre Baringo South idhi nywandi kanyakla mondo gitim penj mag KCP kod KPSEA ma ochakore kiny. Ma en kaluwore gi chal mar arita kwe gwengego. Jopuonjre mag skunde mag Arabal, Chebinyiny, Kapindasum, Kasiela kod Chemorongion duto dhi timo penj margi e skul primar Machere Mongion. Kata odoko ni arita koro sechako duoge gwengego pod nitiere luoro ni ikruok ok ni kare skundego bang' monj. Elijah Kipton, ma en japuonj maduong' e skul ma Kapindasum Primary, wacho ni mwandu mathoth mag skul ne okethi gi jonjore. Pamoja na wao mpaka wamalize tarehe 28 mwezi wa 11. Mashule yenye tuko pale ni shule 5: Chemorongion, Arabal, Kapindasum, Chebinyiny na Kasiela. Na tumekusanyika mahali pale kwa sababu mashule zetu kama Kapindasum na Arabal hata na Kasiela licha kuwa imefunguliwa ni kwamba vifaa vya shule viliharibiwa na wakora. They were vandalized. And so the infrastructure requires a lot of rehabilitation. Chemorongion is one of the schools in this bandit area. Chemorongion is hosting other pupils from almost 6 schools due to banditry. So we did organize in such a way that they host the other schools on matters education. So we are here this early in the morning for purposes of encouraging our pupils. Kwa dhinyake dho wadna mchumbi Nyakoro Mugajuang wayudo jatend migao mano mar jotije piny owacho kod kit chwech Aisha Jumwa ogolo chik ne obila e kaunti ma Kilifi mondo ndhi nyithindo mathoro yore ngolo mago mithoro bagi e liete e kaunti no mong'ere kaka disco matanga. Jumwa wacho ni nyasi makamago thoro miyo nyithindo manyiri mako iye ma oiu ka bende koro kwayo jonyuol mondo orit nyithindgi mondo kik kata giwe yuore nyasi go. Jumwa ne wuoye nyasi mano mar keto ayanga ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti no ma Kilifi. Nimempa amri Bwana County Commissioner na timu yake ya kwamba hii Kilifi, hii disco matanga ni kitega uchumi. Na mimi sisemi disco matanga zisiendelee. In fact, disco matanga ziendelee. Lakini polisi mufanye kazi yenu. Mtoto wa chini ya miaka 18 akionekana kwa disco matanga tunamshika ili mzazi wake akuje tushike mzazi tuweke ndani. Ni kweli ama si kweli? Na mimi Bwana County Commissioner na timu yako hii Kilifi nataka nipate results. Watoto wadogo wakionekana kwa matanga badala ya kutuma askari na cruiser waende wakachukue pesa kidogo kidogo, tunataka washike hawa watoto ili hawa mama zao watuambie walikuwa wako wapi mtoto wake mchanga ama mtoto wake mdogo akienda kukesha kwa disco matanga. Lazima tuweke hapa watu kama 3-4 hapa Kilifi prison hapa. Hao wazazi ndio hao wengine wote watafuata mtindo, si ndio? Nyakoro mugenda ka prayo kod adek bang' sach adek mamidhiambo chendo eno Oimore kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Anyisi ni kawuono en odiochieng' bende odhiambo bende wamiyo jopuonjre kata jogo bende timo penja mar KCP kachiel gi KPSEA mano grade mar 6 mondo nyisgi hawi maber kamoro amora ma intie. Aneno ka japuonj Andrew Winyo Nyakach
Kajimbo. Elo Nyalngaya Alumni Association kod BOM okone grade 6 kod class aboro Haimaber kachiel ngima makare kai chako piny makiny giwacho kawani alumni duto te gin kanyo giromo skun gi kanyo to kata kamano kwayo Haimaber ne jogo. Japuonj mose yueyo Elder Justus Okumu kanyo wacho ni gin gi Pastor Elizabeth kendo gimor gi Ramogi TV gioro ote mag Haimaber ne Wahambla Primary School kachiel gi Nyalkiny Mix Secondary gi Ogandi Girls High School duto mantiere Homa Bay Sub County. Wacho kanyo ni koth go gi Homa Bay kata kamano iketo mana wangi Ramogi TV odhiambo makawuono. Aneno kanyo ka Stephen Otiwa mano mwalimu bora wacho ni en bende okoyo Haimaber ne Roho Primary School kod Ragwe Primary School. Kaito kacha bilaneno ka Pastor George mano maroli kopany wachono kuone romni odhiambo kachiel gi Andy Jeremy Otieno duto ma Kiranda Girls gi St Mary's Boys Kiranda hayo makare este mabende gidhi timo penj go madongo. Aneno kanyo ka bende japuonjo chako miyo wa ote kanyo Stacy Achieng kawuok St Rita wacho kanyo no kwayo hayo makare ne Awanya Primary School. Haimaber ne jogo mabende dhi timo penja mano kanyo ote moya ir Stacy kanyo kanyo ka Madam Vida kantiere mano marodi kopany wachono kone jopuonjre mag rodi kopany ainya mago mabende dhi timo class aboro gi auchiel hawi makare giwacho ni gibed kod chir nikech wacho ni Yesu ostele penjigo kara kama nyakorom gajiwanga kangiyo kacha bende aneno kendo ote machielo mano mo orgi Bishop David Mbai mano mar EACCA nyiso kanyo ni en bendo kwayo hawi makare ne skunde mag Korwenje Dago Kanyagaya Gotagulu Omuya Primary Kuoyo Kowe Maliera Primary duto owacho ni mondo gibed gi hawi makare sia bende gidhi timo penjno. Aneno ka bende Omondi Jarwe ya chako nyiso kanyo ni gin gi wuon gi kanyo Michael Onyuro yo makare ka gintiere Kano Kolwa East giduto gintiere kodwa e chendo ni Jona Pidi wacho kanyo ni kwa nyithind Thurgem Primary School hayo makare Apondo Primary Pautenge Primary kod Thurgem bende High School ikone gi hayo mabero Chieng Woda Hero wacho kanyo ni en bende entiere kodwa Nyari wacho kanyo ni Somo Sher Moi Primary School grade 6 ikone hayo makare. Nyakora mga juang med oro otegi Charles Luanga nyisani Nyamira County bende nitiere kodwa chendo ni maro Oimore med kete manaka oro otego wadhi somo gi achiel kachiel studio kai ni ma en chenro maro Oimore waduogo gi weche mathoth mana bang yoni kendo weche go otingo manaka kama Doho koro dwaro ni manyore mamoko makonyo yalo buche mamulo nyithindo. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka yuano atole namba mar 0709900000 kata D** 619#. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali, rahisi no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Machini keno nyakora mga jwangero kamano kuom medo kete mana ka RAMOGI TV chendo ni maro Oimore. Wadhi nyake county ma Migori kama moko kuom MCAs od bura ma Migori to ahinya mago mawuok e gwenge ma Nyatike dwaro mondo piny owacho mar county mano ma Migori obi kod yore mag kedo kod oro kaachiel kod nok mar pi kod chiemo ma osebede kinde ka kinde gwenge mag Nyatike. Jafwambo mar Migori Juma miyowa ler mathoth. County ni ma Migori nitiere listino ma counties mapacho kae ma oro kwako kendo kelo midhiero ma oting'o nok mar chiemo ne oganda kaachiel kod jamni. Chiemo ma oting'o oganda kaachiel kod michele maromo gunde 1,680 osechiw kod piny owacho ne oganda e county ma Migori to ahinya e gwego mag Nyatike ma osebedo kod midhiero mar oro kaachiel kod nok mar chiemo. Chiwo kony mar chiemo ni koro skelo paro mopogore opogore ka owuok kuom oganda kaachiel kod josiasa e county ma Migori. We have people who once in a while have to depend on food aid. That is something that we really need to put behind us. So markech ni apano ya wangwa malich makoro wang ni kata ko timo budget kendo to abo medo allocation mar agriculture mondo mi wachop kendo wamed puonjo jothurwa pith mopogore opogore. Gichiemo kaka dhi kopogogi yudo ka ng'ato achiel yudo mana gorogoro moro achiel mar mchele, gorogoro achiel mar oganda. Money is not enough. Moko kuom MCAs e county ni ma Migori to ahinya mago eko mawuok e gwego mag Nyatike osekawo okang' mar ng'eyo makare ma inyalo golgo chiemo moromo kaachiel kod duoko piny midhiero ma ikelo kod oro e gwego mag Nyatike. Wakwayo ni mondo mi the department mar water gi agriculture gitem matek mondo mi gikuny water pans yepe madongo dongo e kuonde ma pi nyalo yubede manyalo kano pi mondo situation motimore kar kani pigo nyalo timo ti kodgi namba 1 issues mag irrigation manyalo bedo gi chiemo maber. Wasebet gi shida mar drought, wan gi chiemo matin, jowa sandore, jamni magwa chandore, pi osebet maonge. Giwacho ni gwego mag Nyatike nitiere kod lowo momiyo kabile ka inyalo jiw wechego mag puro yono makare to ng'at moro mora manyaywago kech. Kech nitie gik mwapuro mamiyo kata samoro wan gi loto kwa yud cham. Gik machalo ndawa, sani apano chopo sama gik machalo ndawa nego wawe wapidh gik machalo oganda manyak piyo kendo konyo jopiny to kendo ok cham pesa nikech tuoche mang'eny koro bedo maonge. Looking at the whole array of interventions that will make sure that then we bring up the food production systems in those areas. Sub-county ma Nyatike nitiere kod kar pur ma ong'ere kaka lower kuj irrigation scheme magedo mare osir kod piny owacho mamalo kod omenda maromo bilion 4. Oganda kaachiel kod josiasa wacho midhiero mathoth koro pod okwako kar pur ni kabende memomiyo chiemo moromo koro ok nyal wuok e gwego mag Nyatike.
The issues, a bit of technicalities in Ayego. But this is an issue that we have to really sit down jointly between the county government and the National Irrigation Authority. So the issues maintain in terms of management of the irrigation board. Though gisani to OTU maintain to one gimachando akode are 2. The cost mar farm implement, the farm inputs is so high. Chike mapacho kayo keto weche mag pur e lwet counties kabendo gande county ma Migori dwaro mondo piny owacho mar county ma Migori koro ka okang' man weche mag pur koro ting' malo e county ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wang'eyo mago motuche kor gwenge wa Nyakorom ga Juang wadhi nyake county ma Kisumu kama attend county ma Kisumu kokale apis manager mabomano Abala Wanga no tima pedha otieno manyoro kendo chungo liel manyodhi nyime. Anyuola mamosenindo no chano ikodio chieng' makawuono kendo nyogi dhi nyime gitimarita. Kalore gi chik mar bomano onge ik mora mabiro timore bo mak mana kuonde moketenge mago mag iko jogo ma osenindo. Wabiro ka e family wago mos ahinya ne yudo matanga magin go to wakelo ujumbe mar city manager ni onge iko within the city area. Mana en message mowuok from the city manager. Okwamako anything here. Koro modong ginyalo manyo city manager or offices moko go mondo megidhi gi discuss. City manager wajeni onge iko mora mora mabiro timre within the city no wajen check mano sakara. Kapodwa goyo tache county no ma Kisumu Nyakorom ga Juang rawere mathoth ne ndiko weche motenre kod siasa gitelo anyate yore mag mbui e county ma Kisumu kawuono romo mondo gilos bura mabiro kelo gi kanyakla kendo mano mabiro konyo gi chwalo ratich gi mano mar tie lwasi makare. Gisebedo gi ng'ur kinde ka kinde kalore gi kaka moko kuom jo siasa tiyo kodgi kamoko kuom gi bende buogo ngimagi. Igeno tiyo kanyakla e buo buchgi no mar neno ni giber arita kod lwasi makare mar tich. Nyocha wan gi chandruok mang'eny, wan jondiko kendo jo siasa manyo wandi mondo wandik negi mondo waland ne jopiny gima gin. Tiyudo ka jo siasa gi ng'eny gi ok gidwa kata ni wasign gimoro miluongo gi dhongere ni contract. Nikech ging'e ni kuandiko contract to wanyalo dwaro mang'eny kuomgi. Koro gidwa ni wan wandik negi tek ni giseyudo gima giyudo no. Chandruok mar ariyo en ni jasiasa koseyudo kisendiko ne setiyo ne matek koseyudo gireno to wiye wil kodi kabisa nyaka koro kochopo kata bang' higni 4-5 eko dwa chako manyi. Ibo yudo ka nitie kata one of the bloggers manobedo threaten to gik makamago mwadwaro ni mondo wa come up with a solution nekech kwa riwore kanyakla kendo kwa bedo together to kata ka ni winjo ka wadumore datim ne physical attack tinyalo miye tip ni bwana obedo kama ka wabedo kamoro achiel mo winjore ni mai gima wadwa timo to wabiro bedo gi hera kindo kaka bloggers to onge blogger mabiro dhi attack wadgi, onge blogger mabiro yanyo wadgi, onge blogger mabiro bet ne seche ma ng'ato manyo hakine kata mondo jasasa omiye gima nochike to itiyo gi blogger machielo mondo mi obed suppressed. Koro wadwaro ni kaber to kwa medo riwore kaka wariwore ni to wabiro ka map gi yo monyalo biro go kod memorandum of understanding e kind jondiko kod josiasa. Kumachela ni jang'ad bura e doho Mathika Stella Tambo okwajo kanyo machung'ne rango weche kata buche mag nyithindo mondo mi omany yore mamoko mag puonjo nyithindo go ma ok ochwal gi e nyim doho. Atambo wacho ni kwan buche mag nyithindo dhure doho mapacho ka buche maber ka kori manyo yore ma itieko godo oko mar doho. Bende wacho ni kaluwore kod chik nyithindo dwaro mar puonj kod loko timbe nyithindo go ni malo molo tero gi e doho kod ute twech mar yudo kum. Kata kamano kwa jonyuol mondo mi opuonj nyithindgi yorno mabiro duoko chien kwan rawere mago madonjore e timbe machike mapacho ka ogoyo kum. Thank you very much for coming. TPP, who is part of us as a
For every little offense a child makes, you don't have to bring them to court. There are other ways of trying to rectify this child. Let the court be the last option. Let remand be the last option. And so it's not a challenge because it is something we can sit as a community and talk about and discuss. But then again, it is a collaborative effort. As you have seen today, all the stakeholders are here. And this is their reaffirmation that if we sit down as a community, as stakeholders, we will be able to solve children issues. The Children's Act 2022 is more towards rehabilitation, more towards communities raising children. Remember, we just talked about it, that it takes a village to raise a child. I urge parents to be on the lookout, to spend time with their children, make time, because these are the children that are making you work so hard, and take time to let them debrief. Kwa yathika wadhiane Isiolo wangi mago mabende tucho kono kama chenro mag thiro weche mag njore maero wakera were oyudo sir makende tok tend county ma Isiolo keto winjruok kod jokanye riwruoge makedo kod njore. Speaker mar county ma Isiolo Mohamed Roba wacho ni county no ikore makare masiro chenro duto mageto thiro weche njore ma ithoro rwake rawere kod kweth mamoko mag njore kaka Al-Shabaab e kin mamoko. Chenro no mountain kod bad migao makedo ne njore thurka ma idendo ni National Counter Terrorism Center geto loko pach rawere mago mathoro donjo e oteku mag njore kendo puonjogi e mondo mi gidonjre mane wechego manyalo gero piny. The whole government was focused to Isiolo because of the number of youth which were recruited by terrorist organizations like Al-Shabaab. And in the process, many innocent members of the community were also unfairly targeted in the process. So as a community, we don't want to face such a scenario again. As a county assembly, we are going to support every initiative aimed at discouraging our youth from joining terrorist organizations like Al-Shabaab. We thought, as the people of Isiolo who are doing this work, the best thing is to ensure that our county takes it up as one of the key issues, as one of the key agenda, and that's why we came up with a memorandum of understanding that we have presented to our county government to ensure that it establishes a directorate of PCV. KTDA wacho ni jopur chai oloso hala mabupe higani. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iyuano atole namba mar 0709900000 kata D** 619#. Kwang'eyo mago motendre kod wechego mag ohala nyakoro mga juang jatend migao malimbe Penina Malonza notelo ne rwako meli mano mating'o jowuoth mano gwedho wath ma Mombasa higni 2 nyaka ne chung wuodhe mag meli thurka kaluwore gi midhiero mar COVID-19. Melino mano oting'o jowuoth ma kwan gi romo 800 nobedo meli mokwongo tik mano mokwongo chope dho wadhno kano rwake gi mor mokalo kod jodito mag sekta mar limbe. Jotim limbe onyiso mor mokalo kuom chopo e piny Kenya ka gin kod geno opogore kinde mabende koro gidhi bede thurka. We are here to host the cruise ship Odyssey, and we're happy because we are receiving the first cruise ship after our new terminal here in the port of Mombasa. This cruise ship here came with around 800 tourists, most of them being students from across the globe, and it's a ship that goes around the world. The first vessel, post-COVID vessel, so we are well equipped. We have got all the facilities that are needed to welcome the visitors into the country. I love Kenya because of the diverse culture, and all the people are super nice,
and the nature is beautiful, and yeah, Kenya is just an amazing country. We're excited to get off and go explore. We're doing a safari tomorrow. Go see Amboseli, Tsavo East and West, and hopefully see some good animals. And today we're going to walk around Mombasa. To wechego mag pur nyakora juang jopur mag majane thurka onwang'o yuto mar ohala maromo shillings bilion 19 higani mano ka ipimo kod higa mokalo. Jakom bad migawo ma ochung' ne chenro mag pur chai David Ishoho wacho ni yuto ma higani mokalo kata higano mokalo ne en bilion 44 ka ipimo gi ma higani ma en bilion 63 gino makoro kelo geno manyien e sekta mar majane thurka. Oyango ni ohala go wuok kaluwore kod telo maber ma oseketo kenge makare mano mar bero chenro mag pur kod jopur giwegi ma wacho ni yudo mijingo mar pur. Nolose kinde romo mar higa ma jopur e kambi majan ma Theta ma yudore Gatundu South. Romo no yore kod jopur gi jokanyo e sekta mar pur majan e pachuka. So the only thing we've done, mainly, is to make sure that we are running the factories efficiently. We were losing a lot of money in energy, fuel, labor, and what we've done is to make that, to optimize labor use, energy uses, where we're going to look for new markets. And the new markets are going to make sure that now we expand the existing markets. Sasa yetu imetoka kutoka ile 1.3 billion mwaka ulioisha na sasa tumehit 2.1 billion. Hiyo ni kumaanisha tumeongezea juu karibu 800,000. Walikuwa wanatuongoza, walikuwa wanatufinya juu hatukuwa tunalipwa pesa vile inafaa, tulikuwa tunalipwa pesa dogo na sasa tunalipwa pesa mingi. Tunafurahia mazao yetu. Jotugo mag tim maragoko chako solomenda kake ywak ewi midhiero magingo. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka ywano atole namba mar 0779900000 kata *619#.